Nyakura moga jwango yaore kendo machiegni wantiere karka chenro mar piny dhi nyime wantie ka twak mokwongo ka warango ka chal mar piny Kenya achiel kachiel kama wantiere kodi karka adhi bedo kata nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kor mokeo nyaka sango wachako ka kod chal mar piny Kenya nitie ka kod welo adek mosedonjo studio kiny makaundo gik mathoth osebedo ka timre weche mag siasa ahinya dongruok bende nitiere jotelo kun kacha noti gi wigi e keyo chenro mopogore opogore ne jopiny chung mar wach en mane orwak jatend piny Kenya kaluo kendo oganda moko bende nigi paro mopogore nyaka sani chenro gi ikeyogi e yo machal nade adhi miyo wenda thuolo mondo miyo kono okinyi makaundo ginto gichiewo yo machal nade gi moswa okinyi ni ka wachako twak adhi bedo kae kod Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo tinga malo wuok karachuonyo Homa Bay County bende ni kodwa ka achiel kachiel okinyi makawuono daktari yawre kendo machiegni oyara nya Cleophas moso oganda amoso oganda onagi kamora mora magintie magi wije chenro mar okinyi masani kwang'iyo chenro mar Kenya kendo ageno ni twak dhi maber gi chik mana itgi mondo wanyisgi kaka piny chalo ero kamano tamoso jo karachuonyo kama gintie jothurwa an kodu kendo amoso e okinyi makawuono ero kamano nya kendo machiegni kentie karaka kama chano akora mo jonga ntiere ka kod luo machielo Simeon Ogonda Wonyando oyawre kendo machiegni chiyo nande wachiyo maber jonyando wegi nade ka Nairobi ka weche moko ne uliekoro rutino manyoro odiochieng' manyoro weche ma sirkal bende olose Aora Nyando aero bridge kanyo weche thoth ahinya sani wachiyo maber lakini Nyando sani warwako jatend piny kwago abal wageno ni ka jatend piny okadho aero kanyo to gigo tigi chopa otigi gari mondo ne ngima wadake pile to ngima dhi mbele Nyando wageno ni waboneno ber mbele kae sana ka sirikal otimo ma sirikal osebedo ka wacho nyaka ne jatelo donje loch kamano weche gi thoth kendo wendo machielo mantie go en wendo mature kodwa e studio mano yor Zoom mano John Opiyo engineer dhi bedo ka ture kodwa achiel kachiel okinyi makawuono ka ang'wa yude ka ang'wa ture kodie bende achiel kachiel ka wachako sani ma omori e juma mokalo ka gi moko mori daktari acha kodi ka ndikora ka neto gini gik mage ka mosebedo kanyo ka iluwo momore gi moko mori e juma ka chako gi momora mokwongo maduong' ahinya en ni kaka ja-Islam oganda ma ja-Islam ne wayawo to bang' tweyo dwe achiel mangima kwa pako Nyasaye omiyo mor manitiere ng'eni bang' tweyo mang'eny nendo koyweni nafas mar koro iwe tweyo en mor makende kendo i morna no en ni ker His Excellency Dr. William Samoei Ruto nogwelo oganda ja-Salam matnok State House Kisumu mondo ne obedo migi e migago ma kanyo ne wadhi wagage kanyo bende wayieng' mano mor makende mor mar ariyo en ni pinywa makaluo ne wan gi wendo ma muhimu His Excellency again Dr. William Samoei Ruto ma ne luorore oganda kaluo kuno kendo ko nyisowa kaka piny chalo okelnwa dongruok moko kon gi koni konyo jopiny ma ne en wuoth makare mane ketona mor gweng'wa kono omiyo magi gin mor mana bedo godo e juma mokadho to mopogore gi mano en mor mar ngima Nyasaye omiyowa ngima Nyasaye omiyo jowa bende ngima jowa duto mani kuonde ma ngima nitiere gin gi mor makare jowa mani e ute mag thieth bende walamo negi mondo Nyasaye otelnegi kamano moko mori kapok imulo gimoko bedo mabecho no athoro bedo gi mor ahinya e weekend ni ne ok ayiro kama tuo morag tudruok gi tuomruok moro bende madang' awach malich ahinya yes e wacho ni mor gi gino makare Simeon antiere iri momore gi moko mori jumani weche momora to ng'eny mokwongo en mor mar ngima nikech nyaka ni jumani chaki nyaka juma mwakadho ni rum asebedo gi mor kaluwore gi kaka jok matiyo godo osiepe man godo gi familia osebedo kago simu to wawacho mana weche mabeyo machielo mamora en kit siasa ma Kenya wakae ana jaohala atimo ohala e pinje mamoko be to ka compare siasa wa maka en siasa ma iyudo ka jopiny wenge gi oyepo magara ka jatend piny ochako wacho weche ma ok mor chuny ji to ikwere
nitiere pinje moko ma ok inyal kwero jatend piny. To ma ok omora en mana wach kapok awacho ma ok omora. Wuodh jatend piny Nyanza be omora nikech gik matimore sani ne ok othoro ga timore higni mokadho. Wadongo ndalo ma kan waneno gach sirikal kakadho to mana ka ilawo ji e maandamano. Koro sani neno ka ji romo e mor mang'eny. Ma ok omora to mokwongo en mana floods ni hinyowa to hinyowa matek ahinya. Sani onge ohala madhi mbele Ahero. To Ahero wanendo mane engine manyando. Mane Ahero maonge ga yweyo. Mane Ahero maonge yweyo. Koro sani joma ko break. Sani oula emo omiyo joma ko break. Oula emo miyo joma ko break. To en oula mosebedo ka chando ji nyaka ne wabed independent. Koro Ahero inyawacho ni pod wantiere situation ma wanyawacho ni wan not yet uhuru. Mano ok mora kata matin. Machielo ma ok mora en development ma ok wa plan maber. Aneno ka nitiere weche mosebedo kwa wacha olokore sigana. To sigana ni onego rum mondo chieng' moro koro wachak neno ber. Ahero e Nyando. Kisumu County gi piny mangima. Kamano. Kero mago moko weche madhi bedo kae ka warango kendo ka waluwo gi ka achiel kachiel. John Opiyo engineer ka ng'uture kod achiel kachiel sana wal thuolo mano ma tutre kode mar mondo mi warange. Ora chako ka kod sigana mabiro sebedo ka okwako ute fwam mopogore opogore mano ma omako jatend migawo machon Raphael Tuju. Wachagi sigana molosno ka kod Cynthia Onyango kaeto bang'e wawinjo ni gima DCI bende owacho dichieno manyoro. Mayuak ni en achiel kuom jochiw thieth mariko donjo e tesend obila ma Karen temo chiwo thieth mar uya ne jatend migawo machon Raphael Tuju bang' obila gole e nyamburko margi. Bang' yangore ni jatelo no oyudo hinyruok kinde manikete nyamburko mar okwach kich, kinde mage kod jotelo kotelnegi kod Kalonzo Musyoka ochiwo ywak kagiwacho ni Raphael Tuju ogo kod obila kendo hiny toke kod lihumblu mare. Sasa hapa wakafanya proper abduction mbele ya macho yangu na wenzetu hapa. Wanampiga, wanamsukuma ndani ya kumuarrest. Mmoja hapa Oria anaitwa Mahmud akatoa mambo ya ajabu. Mengine ni aibu. Hii ni unyama mtupu. Hakuna ambaye alijua kwamba Mheshimiwa Tuju alikuwa na ajali mbaya sana miaka kadhaa iliyopita. Motelo nema Raphael Tuju onyenyore lela e dalane mayudore Karen kendo twak kod jofwambo kowacho ni nyocha ojwang'o nyamburko mare kendo pondo e dala moro mayudore Kiambu bang' jok moko mantie nyamburko maonge kod namba bedo kaluwe kata bang' goyo lipot e tesend obila ma Karen. And having experienced last week when close to 20 police Land Rovers came to my premises and some of them didn't have plate numbers. Of course, I went into some roads within Karen and I realized that since I was being followed, I'd already reported to the police. I abandoned the vehicle there. Olero ni ondamo makamano okao kaluwore ni no onge kod yie kod obila mowacho ni osebedo kandhiyo ji kendo lal go miru. You may ask, why didn't I go to a police station to report? But if the police themselves have been to my place without plate numbers on their vehicles, how do you go report? I think there was a case of Gaido who was abducted at Karen police station. E kinde ma jatelo ni otieko loso kod jofwambo, obila mag okwach kich machakre okinyi ochung' e rangae ogeng'o yor donjo kendo nyiso kindege ni gidwaro kawo Tuju kendo chwale e tesend obila ondik dhoge wi ma okwach kich wacho ni nyochiwo neno ma miriambo. Is he under arrest? For what reason? Just tell us the reason. We are the lawyers. Ywaruok obedo e kind jotelo kod okwach kich kod okinde kuom kinde. Kendo bang'e jotelo maketo sirikal tesre kod okinde mage odagi ni ok chiw Raphael Tuju ne okwach kich to ka ochuno ni odhi e tesend obila to odhi kod nyamburko mar okinde mage to ok nyamburko mar obila. Kowuok e dalane mayudore Kerarapon Karen nyaka e tesend obila ma Karen. Bang' donjo, obila oloro ne jofwambo te kod jotelo mane ni kod Raphael Tuju
Kendo kuom kinde machuok, Okinde Tuju oketo ler ni jatelono oyudo hinyruok e lumblu mare e kinde ma obila ekete nyamburko margi. Okinde magi ochuno obila mondo okel lakteche kendo rang ngima jatelono mapiyo, dwaro makata kamano okawo seche, kendo jochiw thieth ma ochopo achiel kuomgi oduogo kachalo kama. Penjo kata kamano pod luoro lal mar jatelono kuom seche 24 ka e kinde ni oyudo thieth e tesend obila ma Karen. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Ramogi jwang' mano sigana maloso kan kono Cynthia Onyango. To sani wawinyane gima ne jatend DCI nowacho kutone kod chenro ni duto. Solid intelligence and meticulous forensic analysis. The Directorate of Criminal Investigations conclusively, and I'm saying this without an iota of doubt, that Honorable Raphael Tuju was physically present within his residence throughout the period in question. Even at the precise time, his mobile phone was switched off at 18 hours on 21st of March 2026. He was at his current residence. When confronted with the reality that police were closing in on the truth and that his deception could no longer be sustained, Mr. Tuju chose to resurface. Ndio unaona wengine wanajiabduct. Mtu akiona ati ndio apate sympathy sasa surely, and I have to say this express. Juzi jana nikiwa ndege nimetoka London, ninaambiwa ati Tuju amepotea. Nikasema ati nikaambia DCI amepotea. DCI akaniambia familia yake wanasema amepotea, lakini uchunguzi wa serikali ako kwa nyumba yake analala. So unajua hata serikali inajua uko wapi, si ndio? Umelala wapi, saa ngapi na nani na hiyo mambo yote. Somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Aliposikia polisi wako gate, akaita media, kasoma habari akasema nilikuwa nimejificha. Yet his family walikuwa wameenda police station. You know, these theatrics must come to a stop. Nyakoro mujwang' sirkal ong'e kamenende. Mane gima Murkomen wacho ka ong'e kamenende, kaka nendo, ng'ama nindo go, kama intiere no in gi jok mage. Mano kama intie kanyo koro Ramogi jwang'. Sirkal nyalo manyi kendo nyalo ng'eyo mano nonro mane gitimo. Weno makoni machielo engineer John Opio ntiere kaunti ma Kisumu. John Opio yawre kendo machiegni kiwinjowa achiel kachiel inyalo mana muswa tir twadonja twak kama ntie kae kawarango midhiero ma omako Raphael Tuju ma osemake matinende ni lieko no lal wacho yude koso onyedhore lela, wacho ni an napondo. Minyalo wacho wiye kama mokwongo chako kodi John Opio engineer e tielo ni mar ariyo kata tielo ni mokwongo mar chenro mar Rupiny machiegni chenro. Amosi ka in e studio kanyo no yawre kachiel gi my fellow panelist mantie studio kanyo kachiel gi jo Kenya mangima. Amoso uni oyawre uru mora ma untiere. Koro mokwongo ka dwa comment e wach e Tuju ni ngeni mana be kaka Murkomen owacho. Sirkal ka dwa ng'eyo kuma intiere to ginyalo ng'eyo kuma ininde, kuma ni chieme, kuma ni luokori. Mano gima ginyalo ng'eyo. To issue mar Tuju ni kako osebedo e wik achiel mosekalo gima saibu mosebedo. Ananeno ni mondo mi wayud adieri makende. Mokwongo Tuju ng'e adier. Mar ariyo sirkal bo ng'e adier. Koro ji ariyo gi oningo bed ni ginyisowa adier makende kaka ging'eyo. Nikech king'iyo Tuju osebedo gi masaibu, nyocha wawinjo no olal, nyoro oyudore. Seche go ineno ka head of DCI odhimo ogolo press statement kawacho ni ng'ani ne ntiere yot magi ne gin mana pulling strings mag siasa.
koro onego bed ni DCI ema nigi full information about a predicament mag Tujugi. Koro onego bed ni ginyisowa, Tuju onego nyiswa adier ni ere ng'ano matimo ne gigi, en ng'ama nade, because kapok olal to nitie kaka nodhi motimore nade, modhi ogo report in danger, bang' achiel lakini ariyo to en ang'o ni lal oonge ji kia kuma intie. Kachopo nyoro to oyudore polise be wacho ni gimbe ka gitimo nonro makende to gineno ni Tuju nitiere mana kanyo, mana nitie ode. Koro ji ariyo no gine ma ging'e adiera mantiere ei gini te. Koro gini kaka jo Kenya oketwa kumoro ma in a quagmire situation. Koro it is better mondo koma CS nikech Tuju is not a mere person in Kenya ka. Manga mose serve government, osebedo minister, osebedo cabinet secretary, osebedo secretary general man ruling party. Ma it is not a mere thing mani somebody of that stature nyalo disappear to in the thin air, all of a sudden ochako reappear without the government knowing what exactly is going on. Koro Tuju, CS, former CS, and the DCI should tell us why are this hulabaloo. Yes. Erokamano ahinya. Kendo mana kama ntiere karka chaka kendo koda Dr. Abdul. Ineno machalre midhiero momako Tuju. Mano kinde mokalo ka nyaka sani makoro walose kae wach mwacho ni ero ondhiore kende opondo to nyiedhore lela kendo. Mokwongo daer mar wacho ni an bende sympathize gi situation mar Tuju. But kapok elaborate on the sympathy to wayuda nento history mar gima wacho kawuono ni ero chakore nang'o. Nikech nyaka wang'e kuma gino ae kore kwang'e ni to kare ne nitiere wach koso ne onge wach. Iyudore ni e higa 2015 Tuju nodhi East African Development Bank kokwayo loan. Kanodhi kanyo jogo noyiene mondo miye loan ma by then ne around 1 billion manodwaro mondo timgo developments mage mamoko. Nokawo gini endi mokawo security moko kete dalane makaren gi properties ge mamoko. Now this loan nonego beni by 2017 ni tieke. Now ne Tuju o default, but in the agreement mane gikawo go loan ne ni ko default to ne ok en jurisdiction ma Kenya ka ni tere oko kuma ne gidhi winjore. Koro ka gik 2017 to Tuju default to the bank kane temo enforce the agreement by 2018 late and 2019 early ne gidhi e UK court. Kane gidhi e UK court to ne gitero kwach ni ende ni Tuju default kaka ne giwinjore. Now Tuju no dey present himself kuno mane gi yalo ma bang' yalo no endo case no lo ang'o no lo Tuju ma kane case lo Tuju koro nonego beni koro jogi endi biro kawo gik mane Tuju osingo ni mondo mak ne properties. And so the lawyers ung'eyo ni in such circumstances nitiere gimoro miluongo ni Foreign Agreements Enforcement and Reciprocal Act ma kai default to en gima ne timo gi foreign arrangement to udhi that court kae to utimo ng'o e ka gigo chakore. Now kane gigi oseinge kocha kane keto selo Tuju kocha to gini koro duo koni nikech property ni Kenya ka mondo gigo bed enforced nyaka giduok to the high court mondo gikel gika mondo koro giyud authority to auction and sell properties mag Tuju. Ma kaendi bende obire ma oyud ni ne present himself ma gigo dhi kamano ma koro jogi no allow mondo auction otim nade odhi mbele. Ma by 2024 ne auction osetimo nade osechakore. Drama ni ok en gimo chakore kawuono. So in the first instance this was a private arrangement gir Tuju ewuon mokwongo kapok owuok to the public. Koro momre in the public ka koro wayudo ni gini auctioneers odhi the way moneno ka auctioneers obiro godo jomoko mofil ni jok moko ma powerful nigi interest e gire ni endi dwa kawo. That is where the problem now koro biro gir jo Kenya. Before ne ok en gira no jo Kenya because kichako kawo loan nyaka process gite kata wan duto ma wan kage nitiere kuko wadhi e bank to wayudo lots gik manga. Those are private arrangements. En mani koro Tuju being a former CS to gigi dhi muome kae to koro gigi wuok kamo gikeni. Mae kama koro wasaibu mar Tuju timnade ochakore. But that said and done, any banka gigo setimore
koro sani endi idwaro mondo wayud gige kadhi timnade dhi kaw. Now mondo gige kadhi kaw, given the nature of the person midil godo, nyaka jo auctioneers involve police. Mondo gitaw police gitimo ngo nikech ok ginyal dhi there ka na dwach ni jo tich wuogi jo timre nade wada uso gigi. Koro assets midhi kon kaw gi gik midhi kaw kaendi gi involve police mondo miyo migi protection as auctioneers. Mae kama police ochako timo nade ochako donje. The public mane ok onge gini gineno mana ka tuji dhi tim nade idhi make nikech police otimo nade police obiro. Koro mae kama koro weche wuoke matek koro ma weche gitimo nade. In fact gima ng'eyo ni as at now loan manokaw mar 1 billion cha sani koro chiko 4 billion e kumo chiko. Koro jogi dware mondo gitim recovery. Now that notwithstanding enia sama koro wantiere ni Tojo ne gigo segikne. Koro ka jogo osechopo ire to no yudo sympathy kuom jowa kaka koro mokwongo nochako gi jowa ma joluo jowa ma joluo prominent people magwa politicians gango no ringo gore kuome kaka oganda kaka jowa ni owadu yudo chandruok wachopo timnade wachopo gore kuome. Nyoro bende neno ka koro opposition bende ochako dio gore ango ochako dio of course I don't know since when no bedo part and parcel of that team but jogo bende dio timnade no dio gore ochopo ango ochopo kuome. Gima koro bedo ma samoro yak bedo maber ka diponi en adier kaka wane iwache no ni kaka ne Tojo accident chien to ne gimake marach makoro kata mana ndinge gi ni moko mane ok bedo maber mane othiedhi onyalo chako timo nade nyalo chako hinyore motimo nade moduogo. Otherwise gima ng'eyo ni mondo mi wawach sani ni kana jala wacho ni nitiere ng'at moro ma prominent ma is interested in Tojo property dango chaka kanyo to nikech sama no chak gi process gi chakore ma loan kawre mo default motimre nade this person kata ma miwacho ni prominent no kata obed ni en Abdul was not part and parcel ka en ng'ama dwa ng'iepo to ng'iepo ka gino tere auction kaka ng'at machielo ma Clefas kigo kote auction to timo nade ong'iewo. Erokamano. Simeon Ogonda kantiere iri kar kae e midhiero ni duto osebedi kiseyo ji mathoth ahinya oganda bende osebedo kaka sere gini giwegi wach na ng'o miyo oganda wa oling to wuodwa itimo ne gik machalo kama. Rafael Tuju kale midhiero ma entiego ni en ang'o mantiere kae manyalo bedo ni itimo inyalo timo yo machielo mopogre mar mondo mi ores kama gintiere ka mo nikech sirkal tero osewacho ni sand mo wacho dichi manyoro en mar manyo sympathy kar mar mondo mi oneni oroma moro kata ma ng'ato wacho ni ng'ane kale midhiero mapek jopiny gi kama gintiere bende gini ma ginyatimo sani koso gini osekalogi. Gimokwongo ma anyalo wacho ka ayie gi daktari ni I empathize gi Tojo. Loan en ga gima mit seche miyude cha nikech en confirmation ni in gi capacity. Ok ji mang'eny e Kenya kama nyalo yudo loan mar 900 million kata 1.2 billion doing. To loan kochopo sa chudo ok en ga gima yot ne ji mang'eny. To gima nyaka wakwong wang'i wach loan mar Tojo ni gini ne en private agreement. Bank miwuoye wiye ni major shareholders gi 3 governments. Mano mokwongo. Tojo ma wawuoye wiye ni be en ng'ama osomo momiyo everything mano sign nong'e gima no sign nondikne gi Kisungu to kendo jo lawyers ma en godo bende nomiye advice. Koro sani kwa nono siasa ma wach loan ni osekawo to nyaka wang'i weche adek. Mokwongo kaka wabedo involved kaka oganda maluo loan ni ne ok okaw gi joluo to ka koro wadwa ng'iyo Tojo ka wuodwa ma isando e town ka to nyaka wakwong wawach adieri taneno ka jopiny wacho adieri ni dinebe ni nitiere injustice moro mosetimore maduong' joluo ok rit ga de koro wan mwaluoro dala nene ndo gi kidi warite ng'ama nigi wacho bi owachi lakini ji mang'eny osesomo wach ni ka kwasomo gima ne banko wacho to gima Tojo be wacho to gima sani koro sirikal be wacho to kwane ka nitie ng'at achiel machomo waga dieri ma jopiny nyalo mako mawach ni
gima kama ok onego timre ne Tuju. Mane ikawo Miguna itiele ndege gi thuon. Ne ji neno kuma injustice nitie dongi. Oganda Luo noringo nyaka airport. Nyaka Raila Odinga noringo airport dhi konyo Miguna. Ka idhi ringo Karen kidhi konyo Tuju e yo mane. Manyo weekend ochopo to wawinjo ni Tuju olal. Ne ane Inyando. Jo Nyando nosechako wacho ni Ouko Kaseda be nolal mana kama. Weche nosechako wachore mang'eny. To sirikal owacho ni ka in ei Kenya ka to ging'e kama intie, kama ininde gi jok monindo machiegni kodi. Sani kawuono Tuesday wanyalo wacho gi confidence ni Tuju ne ok omak gi ng'ata. Tuju go karata. To kwa nono siasa maber nyaka wang'e ni Tuju ni owuon be sani oseyiero osiepege. To osiepege moyiero gin osiepe mosebedo ka wach kidnapping ni ging'e maber. Wach abduction ni gisetime in the past. Koro ing'e ni kosiepegi ni ka endie to osiepegi ma sani ni buti madongo ma piny ong'eyo. Gin osiepe ma oseyud ni timo fake abduction ni ging'eny godo. To imbe koro jopiny fwenyo ni over the weekend ni in gi another fake abduction. Ing'e ni koro mani itemo manyo emotions kuonde mang'eny. I-confuse ji. Jok mane nigi huruma ni masira moro bino omaki, koro chako penjo ni to Tuju piwo iwa. Loan no sign kende. Ong'e kaka no sign loan. Weche koro semuome. Koro omanyo ochal ng'ama pia ora tero. Kato yudo mana lum. Ang' no moke lum nendo. Kowe ni yien. Koro kwa nono wach ni kisiasa. To nyaka wanon gimomiyo sani. Mokwongo wach abduction ni obedo. Mar ariyo oko engage court. Oko engage the legal court. O engage court of public opinion. To public opinion mo engage ni. Osiepe moka oketo bute. Onge gi historia malongo. Kech to kata koro wawacho ni wakau Ruto wakau sirikal wakete e wach ni. King'iyo kama ne iwacho ni no make gi thuon. Tuju no bet tung, Kalonzo bet tung, to police bet diere. Seche me police biro make. To idoga police osewacho nango ne wang'e ni ene e dalane kata seche manu report. Koro wadwa ng'e gimomiyo no report ni no we family ne odhi report to ento kare ne en mane e dalane. Kata sani ka ane oda to jaoda odhi report na lal. Kang police oseyuda to nyaka anga iwach mtie. Koro wach ni nyaka Tuju wach ma kikwa wuondre. Kamano. Eni kanyo endo nitie gima temo wacho akelo bende ni as much as wadwaro ji mang'eny koro sympathize gi Tuju. To iwinjo ko Simon wacho ni Tuju oseyiero osiepege. Now osiep makare en ni kama koro Tuju gikeni. Onge gimoro amora midhi go e wiye ndara, onge gimoro amora midhi timo, midhi go debe, kata midhi timo gimoro ni mopogore gi banda, timo maandamano moro amora. Osiep makare en ni ere kaka gikonyo Tuju chulo loan. Mane gimonego bed ni giwuok e oko. Ni wan kaka kama endi bilion 4 kata bilion 3 midwaro ni endi wachako rese kama. Then now kod ingeni kata the bank nigi sympathy gi ng'ato gi defaulter ko chako show interest mitimo nade. To koro ki inside the public against the bank. Ma usually bank idwa keto kagima bank ni makoro rach ma kikiji chakawe timno chakawe loan. Gin bende ok gibineno kodi maber. Omiyo ana kwa osiepe mheshimiwa gi jok manitie machiegni kode nyaka joma oganda Luo ma sympathize kode nyaka an ma sympathize kode ka nitie kamoro mitime contribution mane mwachaki to wang'e ni bosecho 3 billion ng'ama chak lao to yuonge. Aya wach mantie kar ka bende Tom du kuoro ote kago wacho ne yaure Cleo Mosnavelo mantiere studio te okinyi ma kawuono wacho ni na onego gane na sympathize gi Tuju but the unfolding is surprising. Wacho ni investigation and clear ni should be clear in approach bende
wacho ni advice monyalo chiwo any scene should be recollected, wacho from the stop, kama wacho ni gari ne oyudi, scene machielo mantiere kar kae, wacho ni circumstances mamoko bende mane, wacho kanyo ni geche mamoko ne luwe, onego rang nyamburko gi ne gin mage, pieces gi duto koketgi kumoro achiel, mane gima kare monego tim. To malong'o ahinya ma onego tim en chulo gowi kata negotiate for a settlement. Mano wach mantiere kar kachiel kachiel nyakoro mogi jong weche gi thoth gin weche ma pod onge maber ni nitie bura mano makoda anyuola mare e doho mano bedo categorized kaka agent matter ma onego bed ni winjo, wabo winjo kacha ne nyaka sani chopo kanye kawuono pod adhi bedo kacha kwaluwe kapo ne nitiere Tesendo Bila Makaren weche mag thieth kod ngima mare bende chal nade nyaka sani. Wadago ogo kang moro machielo nyakoro mogi jong winja ne sigana moro ka sigana ni kwa winje wadhi duogo ka mondo warangane kaka en broad based. Nyakora moge jwang ka an gi johera mag siasa, an gi joron siasa mar broad based gore nogore nyoro Migori, kaoni geno poro dhi gore Siaya, nogore Kisumu, nogore Homa Bay bende. Owinja ne ka jatend piny Kenya ne odhire kachiel koda Kalange manochopo e kaunti ma Migori odiochieng' manyoro. E kinde limbe mare kaunti ma Migori kamodhi nyime koluoruok kanyange e gwenge kaka Igonga, Mabera, piny owacho e kinde mamoko. Jatend piny William Ruto owuok tung' mosuo kod kweth motel ne kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka mar Wiper Party e kinde mamoko. Osiemo moko kuomgi e wi mibadhi kod koso bidhruok ne telo mapachoka. Alafu anasimama anatuongelesha, wewe mtu unatuongelesha kitu gani? Huyo mtu hawezi kwenda mahali popote, hawezi kuongoza mahali popote, hawezi kuongoza kitu chochote, na hawezi kuongoza mtu yeyote. Na hiyo kikundi inaitwa useless opposition, sijui alternative nothing. Hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana mbele. Ruto koni siasa mag pogo ganda ichilit kod ng'ae kao nambe kiro weche moko mamiyo kwe darie dala orumo chuth kalore kod okenge mag demokrasia ma Kenya osegoyo. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi hawa tusiwagawanye kwa misingi ya kabila. Hawa wananchi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Ruto onyero kwethno moko ni onge kod ombulu mobiro yudo Nyanza. Na wako na madharau mingi sana. Ati wananiambia ati William Ruto anapoteza wakati kule Nyanza, ati hakuna kura Nyanza. Mwaka huu watajua hawajui, watajua hawajui, watajua hawajui. Mheshimiwa Rais, funga masikio. Usisikie hao watu wanasema ati watu wa Nyanza wana kura. Sisi tuko na kura na tutakupea kura. Tuko na kura hata zaidi ya wale wanajigamba. Na tukipatia hao watu kura na tutafanya hivyo. Na watu wa Uriri na watu wa Migori wamefurahia hiyo mpango yako, na hawa viongozi wote wamekubaliana kwa kauli moja that tukifika mwaka ujao tutakupatia kura ili uendelee kusawazisha nchi na kutuletea maendeleo. Dito mag ODM onyiso yie margi mar chwogo riwruok motelo yiero maduong'. Kagikoni winjruok e kind ODM to kod UDA biro loro dhoot ne duond buche mamoko manyalo geto tikobolo e gwenge mag Nyanza. Na wanasikia wivu kubwa rais akikuja pande hii ya Nyanza pia kufanya maendeleo. Sisi tunawaambia, sisi tuko pale ndani ya broad based government. Koradwa nyiso kama rais mobiro ni Nyakwar Kukulubanga Sinakuru Madogna muwinja jodalawa majadalawa sie majadalawa mango jiadimo yenien jadalawa tingane badi wan mawan tiere ka wan ni tiere ka wan nyikwa Opio Pokboni mawuod Sinakuru Makukulubanga owadwa marude wadwa en Ruto manyakwaro dongo Fodhokoma mawuod Sinakuru Makukulubanga jiadimo rwako Ruto. Huyu jamaa anasema ya kwamba ati hapa eneo ya Nyanza, hapa Kuria na kwa Wajaluo na Wakisii yote
ati kura yao haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hatuwezi ruhusu sasa vyama vya ukabila ndogo ndogo kama sijui inaitwa nini ile ya Rigathi na ile ya Eugene Wamalwa. Vyama vya vijiji sasa zitakwisha hapa Nyanza sasa. Sasa nimedeclare ya kwamba sitaki kuona vyama ndogo ndogo hapa. Chama itaonekana hapa ni chama ya ODM na UDA peke yake. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyekwa Sinakuru Kukulubanga Madognam akauye adugo bangiwe masani kikidhi mabodo. Chalo chiro igo enengo ingiewe to bende iloso mwandu tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng' arwaki e paw ohala itime nade yot mage mantiere to malingling mage mantiere kidwa chako ohala ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time mage gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko to ka emwabiro duoko gie Siwinde Marohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. Mondo iyud wendani kaka sikiza tune mari dimana star 812 star 784 hash to parie ni Ramogi TV enye ot mar jowerte. Nyako Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo jogo mantie mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakora mogo jong machiegni wantiere karka chenro dhi nyime. Chenro en mara Rupiny nowacho ka ne chal mar Kenya ka ng'ena duogo sigana no mano ma siasa mogore mar Broadbase Migori. Kapok aduogo kanyo ntiere ote modonjo karka yare Cleo mosna jotelespio kanyo wach Tuju kaka ne omake gi kaka ne obedo handle ka gima en janjore ok nyis picha maber. Odhi nyime kwacho ni jotendwa ma e piny luo mane Broadbase to ling thi piny na wele studio ni wach Tuju bende nyalo kelo pogruok mano mar ogandawa e piny luo kata lal mano mar ombulu mar ker. Machielo kae mano ote mano mar Frederick Osuru erokamano ahinya. Ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng
wach Tuju ni tekue nikech adiera malong'o onge ka en gi gowi to dawa ya deni ni kulipa. Mar ariyo, kata ka Tuju en jamakosa e yo manade, yo mano bedo go handled gi obila ok en yo makare makelo luor. Nyaka wang'e ni is a father, a husband, an in-law, maka koro okalo kiewo mogik to Tuju obeda jadier drama mathoth ka werego. Even I had a feeling ni Opondo to riambo ni nobedo abducted mondo mi win sympathy mano mar oganda. This is unacceptable. Koro adieri oseyudore ni Raphael ne Raphael ne abduct Tuju. Kwa hiyo nani Tuju nyaka koro behave maturely. Aluo tu akano moja inako erokamano mano pachi mano mayoro kanyachiel kachiel. Nitie machielo modonjo ka maro bila shemotho. Wacho ni greetings brother Cleophas Kanya luo twak kenda mor. Cleophas giving false information to the police and criminal offense. Wacho ni often classified kaka providing false information to a public officer with penalties including mano machalo fine and imprisonment. In many jurisdictions, wacho ni it's covered under section 129 of the Penal Code, section 182 mano mar Penal Code mar 1860. Machielo mantie kaka wacho ni or general perjury or misleading mano kama entiere ka wacho ni Tuju wekelo tugo weche mag security. Timne no achiel ketho tudruok makare e kendo obila gi jopiny. Okelo picha marach mano mar arita kendo oketho nying telo mano mantiere. Ere kaka ng'at ma opondo gache inyal yud mano ka obedo abandon. Wacho ni an gi pacha aneno ni en bedo mpango marach mano mar kikruak ker Kaluo. Mogik Cleophas anasiro projects maruto kelo Kaluo. In fact Cleophas President Ruto seloko Kaluo Singapore already. Okay. Wan kod kere nyaka 2032. Erokamano Shemotho, awinjo ote mari karaka achiel kachiel. Siasa mogore Migori, siasa mar broad based Kaluo. Kawono pod orito winje ka otimore Siaya. Kochako gi usegi okinyi ma kawuono. Ana chako di John, engineer John Opio. Antiere irika. To kamada ni walose en wach ma owach ka kod Junet Mohamed. Wacho kanya ni vyama ndogo okodwa winjo. Demokrasia pod nitiere to chalni ODM oseywa ng'ich ewi duond bura mar UDA donjo Kaluo koso ma mi picha machal nade. Engineer. Erokamano Cleophas. Kachake gi kumi wego dondo. Kaka Sheikh Nur mano MP Masuna East. Ngeni okoningo benu wadok chien. Nikech kidemokrasia ni wasego step ahead. Ma en ratiro mar Jakenya mora mora ungana gi kweth ama chama mora moneno ni ber kode. Koro king'iyo broad based geni the largest party e Kenya kai en ODM. That is a fact. For the past 20 years, ODM osebedo ka is the largest party. Nikech wang'iyo kata pare kwa chako ng'iyo history mag party gi 2002 nentiere Rainbow NAC manofomo Kibaki government first time orumo. Then came 2007 man ODM obedo formed ma Kibaki ran with PNU. Koduoge 2013 PNU ne onge wadugo wabedo gi Jubilee Party against ODM. Ka waduoge election ma 2017 ODM was still standing, the PNU was not there. Waduogo gi still aparo Jubilee Party. Yes. Kwa duoge 2022 Jubilee Party cha North Murumo waduogo donje Azimio, but king'iyo Azimio almost 90% mar Azimio nen ODM emane strong in that particular outfit. Koro king'iyo gima mheshimiwa wacho weche mag party matindo ok en gimoro ma sound kare nikech ng'ato yiene, ng'ato nigi ratiro mar donje party
mora mo feel ni my party madwa timora nade madwa donjo kendo adwa chung' godo e dwaro kom ama timo gimoro political agenda. Koro king'iyo tua mar president Kaluo kako dhi mbele ng'eni gima rais temo timo one ODM party sani chalo nyako ma ng'eni idwa kendo nyako nyaki many kaka ikete machiegni nyaki tere date nyaki miye allowance moro nyaki wuo kode mamit. Kore momi ineno ka Ker oseneno ni apart from UDA as a ruling party ma gima waseng'eyo from 2002 nyaka sani onge party moro mosechunga kende. Normally kwa dhiga election nyaka coalition of parties bedie emomondo emame keto parties bedo coalition bedo strong. Koro jatend piny temo keto inroads mondo ng'iyane ni to stronghold mag ODM banyalo kete mizizi banyalo kete tiende na mondo bed motegno makado ke yiero mar 2027 cha to an gi ji mamia mijingo an gi numbers an gi nguvu to kendo jo ODM gi an godo kanya mondo timra nade anuo kom mar presidency in 2027. Kore momine no kukelo jogi machiegni osero wagi project obiro nikech king'iyo nyaka Ker nyaka president Chamuma that was in 2022 September inroads ma oseketo Luo Nyanza is massive osebiro ka di mang'eny. In fact aparo ni kata juma mano yiere mokwongo the first church service mano timo bang' Chamuma nen Homa Bay. Koa kanyo to koro chako biro ma gidugo ma giriwore gi the late honorable prime minister Raila Odinga mondo kelo group together ma udugo fomo wadugo yudo broad based. Koro kaka nwadonje kaka broad based nobedo formed ni to no yudo foundation moro ma koro chako timore ganadi ochako build upon mondo ng'i ni to ere kaka nyalo keto jogi pamoja mondo timre nadi mondo we move as one outfit towards 2027 elections. Iwachone mano mane kwano ma igoyo karga achiel kachiel. Dr. Abdul achako di e studio koni en picha machal nade jatend piny Kenya lur wacho gigi kende koro tiyo gi joge man machiegni wacho ni nitiere jo kwaya achaki ng'e kwaya no kwaya mar tutam kwaya mar wantam kwaya gi opogore ahinya kama gintie nyamiyo kata duonde lal samoro kendo ka mineno gi karka vyama dogo gi Junet wachang'o kisome Junet wacho kacha maber ni vyama dogo ok gidwa winjo chama mwawuoye region ma koro wantie sani gin chama ariyo gin UDA motelne gi His Excellency Dr. William Samoei Ruto to gi ODM main party leader mar gi youthful leader Dr. Buru Odinga. Now kewang'iyo history mar this thing en ni gima mokwongo adwoko ne jo ODM erokamano nikech jo ODM gi yie ni tam mar ariyo mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto gisego etik mano endo en gima ber ahinya manyalo dwoko ne jo ODM kamoro amora ma gintie erokamano. Mar ariyo en ni ing'eyo kaka Kaluo noti ma Kaluo kanoti chon noti ni makarwa ma ng'ama chielo ma wane jo kaka jo UDA gi wane mane dalo moko chon ne wan chama dogo. But I'm very glad ni we are now being recognized as a very important party in the region mar Luo Nyanza courtesy of His Excellency Dr. William Samoei Ruto to gi limbe mosebedo kolemo wagodo pile ka pile manyiso ni en kodwa achiel chama ne ni orwako godo jowa kendo wan bende ma wan iye kanyo wa feel ni kare koro jateno ni endi orwako joluo. Now with the confession mar Junet ok en gimoro malich ahinya nikech that is the reality. Okane gima opogore gima Junet nade owacho ni king'iyo kaka koro sani wantiere Luo Nyanza gin chama sadi ariyo koro chama ariyo gi en UDA gi ODM moko gi endi bende nitiere to ibiro winj in fact sani mondo mi kata wan mane wachung' mokalo chama samoro ni wachung' kata gi independent go kidhi winjo idhi na winjo chama mar UDA gi ODM to gima mora ni chien ka chande jatend piny owacho jatendwa mar UDA His Excellency Dr. William Samoei Ruto nosekita yanga ni piem midhi tim mar chama gi
ma kama ODM gi UDA nitiere ka koro Junet wacho ni en piem mar friendly fire ni kae to joma beto no dhi e piem motegno kendo tiyo ne sirikal motegno ma re-election oyudore gin bende kata ka ok idhi e chama mano kawie no endo idhi pod ni lemo morangoa e sirikal. Matiende nyaka sani wach ma osebedo kata kiliego kinde mokalo mano mar zoning nyabedo ni gimoro makoro ka ose okapu. Zoning poka winjo kama kichana sedhi awacho duond party leader marwa poka winjo kama wacho nitie zoning osewacho mano wadhi timo friendly fire to kane wadhi e state house kaka jok mano show interest mag vying camp 2027 no nyiso wania kamora mora idhi ma jogi nyalo dwa chunge dhi chu ok ma jatend piny Kenya ya county ma Homa Bay county ma Homa Bay karkae korka in kendi twak mantiere e ground pok winjo mora mora ka ng'ato lieko ni ero kapo nono don bura ma dominant mosebedo kanyo ka en ODM nyalo chano gengo kar gi mondo mi gidongi mar ne wase rule out ni wach mar gengo no nyiso ni yonge gi goteku e ground mano na wach genda pura no kaka wuono ni ng'at mani goteku e ground ichal winyo mochunge wi yien to le ni tie yien ka lego yien to in ga dier gi buombi len yien no kata gore piny idhi fuyi kama chiel idhi fuyi kama chiel so magi gin gik ma ok nyal bedo mayot nikech wadwaro ji and ing'eyo ni kata mana out of turnout mosebedo ka timore chien kacha ne timore nikech samoro ne jok moko ting bad gi joma ji ok timo nade joma ji ok ohero ma sani endi Ruto ne water gi atam malo 80 kadhi mbele mondo wayud atamalo 80 kadhi mbele ni en ni kwa chungi Cleophas ja ODM ta ja UDA joge obi ogo kura joga obi ogo kura jidhi go kura wang ni ma turnout ma lu Nyanza ka ko chopo 95% dugi peja iluonga studio kai peja nyakura moge jwang mano wach mantie kanyo otima na koda karanyisi podo ka dichung podo ka dichung ka kinde ochopo tabu kono kaliponi ka jo Kisumu luonga kata kamano wacho gik mathoth tie kama timore demokrasia ntiere tem don buche matindo gi mewacho gi wang'e ni gintiere moko bende ok gin kata matindo MDG oseyudo jaod bura kaje okada one term osekawo two term mana e county ma Siaya igin mamoko bende mantiere nono ka gero jochung nyaka Kasipul mana e county mano ma Homa Bay e yiero madundo mokalo kiwinjo wach vyama ndogo gi omigi thuolo machal nade ahinya e demokrasia midhi kete tem e yiero mabiro igen mabiro adwa chako kawacho niya moluor mosenindo migosi Raila Amolo Odinga ne ok opuonjowa kaka wanyago chongwa maber mondo ne wani wamuol nopuonjowa kaka wanyalo chung dakika mang'eny moloyo jok makwerowa ni paro ma wan godo ok en paro makonyo dongere deno ni we were not taught to kneel for long or to kneel better. We were taught to stand longer. Daktari ja UDA motegno goro nyako support mana UDA. Lakini adieri mokuongo chalo kama. Ka ODM sani dwa wacho ni giyao Nyanza ni mondo UDA be compete. To mano position mar ODM. Junet ni ODM. Jo Nyanza ema dhi amua parties manyaka girwake don bura manyaka girwake parties manyaka magibo rwake e Nyanza jo Nyanza ema bo yiero ok jotend ODM ka jotend ODM ok dwa chiwo leaders manyalo represent Nyanza jo Nyanza bo kawo leaders go kuom kamora mora MDG nitie Nyanza kendo nigi mjumbe donge Kisumu nitiere gi ja independent mose bedo kanyo kata ODM ne nitie koro kapo ni ODM kata mana Ford Kenya be oseyudo kom e Nyanza kanyo to kapo ni e kombe auchiel ma jopiny go ne kura sani koro ODM wacho ni girwako party machielo girwaka party machielo gitigodo lakini jopiny ema bo amuo koro ka duoko penjo ma ipenjo nafas mane ma omi parties matindo tindo gi katiba ma Kenya ok omiyo Junet authority mar chiwo nafas ne dul buche madachung power nendo omi jopiny ema yiero duond buche mobiro chung magi miyo kuchgi. Mar ariyo
kiwinjo kaka Junet wuoyo, Junet chalo gini ne mbunge ma nobete koyo ndalo mang'eny ma ng'ama nokuongo miye onget moumore godo sani koro en tutam ma en kwaya ma odwa olo kwaya nyaka 2028 kane pod migosi Raila Odinga ngima Junet be ne pod olo mana kwaya mar ODM. Jokwaya osemedre mang'eny kabisa. Gima lit na ni jokwaya omedre masani kata kibedo gi ng'ato ni dwa debate gimomiyo Nyando nigi floods. Okwongo chako ni tutam. Tapenjo ni tutam to bridge onge ma ji nyaka wuothe i Migori kuma nyoro jatelo nitie. Bridge ma Migori nyogore piny. To ni jatend piny dhi launch landing site mar rech. Tinyiso wani UDA kelo development. Daktari wacho kari UDA osedonjo Nyanza makoro sani kata zoning ok gidwa. Nyiso ni gin sure ni jok magisenyiewe ODM, jokwaya magiseyudo e ODM bro konyo gi yudo pach jopiny. Jokwaya githoth ahinya. Githoth ahinya. Ang'eni United nyono tiendi. To beda mokwe, wabiro yudo kaka watimo wachni. Kech kama ng'eyo en ni jokwaya miwacho ni ok ni wang'iewo jokwaya. Wan jombola. Walombo jopiny. Walombo jokwaya. Iwinja? Ing'eyo kata king'iyo kit limbe ma president timo kata mane Kenya mangima kawawe kata Luo Nyanza. En ni odwano ochop ir jopiny. Jopiny oyie kod. Ing'eni ng'ama limi joko ma. En kata kichiki limo wayo. Kata di mana nono. To wacho ay wudu mera timo nade. Lima. Mae kama ng'ani president watimo nade dwa donjo mondo oyudwa godo. Emomiyo ineno ka koro umati mare as things go by. Wacho ni nochako iwinjo ka engineer wacho ni ka nochako Mabei. Ndalogo ne pod joka ni kocha kata joma pamono timo nade ne ji thin. Broad base ni ng'iye maber. Ng'eni kama wantiere kane iluongo broad base. Nyiso ni ya piny ka wa broaden piny ka. Iwinja kwa chiko ni bottom up. Wa broaden piny ka idimo wabi bottom up. Koro broad base ni wayao base marwa. To because en ng'ama chunye ler jokama. Base ni emotimo nade. Koro Junet gini kone no kaka base ber. Base yarore maber. Gibira to gipamo to wadhi mbele. Koro tiende ni daktari wacho ni sani wanyalo wacho gi chir ni Junet koro ja UDA. Ano kanyalo wacho mano Junet wanyalo wacho. Anangisi mana gimo wuok dhoge ni wacho ni kako neno piny. Kare ko neno migoche nikech no wacho Migori dalagi. Ne okobiro wacho kara chwonyo kata Homabay. No wacho kanya. Onena na piny ma wacho ya kama gini kaka neno ne jothurwa. Ma gini endene mar ODM gi UDA. To koro makosa en ni oko wuoyo ka ja Migori. Owuoyo ka ja ODM to wuoyo wi Nyanza moriwo nyaka gweng'a Nyando. Nyiso no wacho ni Nyando makanye monyone tiendi. Kanye monyone tiendi ni pokna dagi. Radieri matemo wacho kendo ni ni sani koro wadwa yie ni ei Nyando constituency jo Nyando inside koro nyaka yie ni ja UDA nyalo chung mayud kura lakini ja Labour Party ja MDG kata mana ja POA gimanyamanya gibiro mana menyo duond Junet ne very clear okodwa village parties tema emamba wacho ni sheria ma Kenya okoyie ne Junet dictate gima jopiny nyaka dwar ma jogo nigi ratiro margi jogo nigi ratiro emomiyo nawacho ni migosi mosenindo moluor Raila Odinga ne ok opuonjowa kaka wanyago chongwa ne joma nigi teko. Nonyiso wa ni ka injustice omedore tichung' tir. Koro ineno ka Junet ogo chonge. Junet osego chonge. Koro Junet dwa ni wambo wago chongwa mondo wang'i UDA kama wach ni konywa uru. Piny ni Kenya is marwa. Erokamano. Daktari. Engineer John Opiyo ntiere karaka. Gino wacho ni jomoko ting'o bariro wacho ni konywa uru. Dr. Abdul Odhiambo wacho ni ting' bada malo. Kata ting' bada. Wacho ni mak bada. Ting'a malo. Kamuntiere. Jok mago chongi to gin jok mage. Engineer ineno ka gima jokwaya gi omedre. Giparo medo yie kanyo bende. To thuolo mane ma gimiyo duond buche mantiere piny karaka. Koso chuny jok moko dhi tho. Cleophas, mokwongo kwa dhi katiba. Katiba omiyo ng'ato ratiro mare. Mar chung, bede party, uhusiana, mano ratiro mar kikatiba.
To weche mag ng'ini seche moko kwa wuoyo onego wabed objective. Ineno ka one of the panelists apparently Mr. Simon wacho ni kwaya ng'eny makata Nyando, pi, Migori, daraja onge. To gigi ok gin gik moko ma ochakore sani. Nitiere kuma onego wachiwe credit when it is due. Kuma credit owinjore ni chiwo to wachiwe. Ineno kuma wa criticize ni ka to gino ko timore maber. To ka nitiere kumoro maber gimoro timore maber, bo wacho ni ka timore nade? Timore maber. As much as wanyalo wacho ni jokwayo medore. Jokwayo to medore nikech mondo music be mondo med music nyaka kwaya no mondo were yo makare nyaka ng'iyud alto, nyaka yud tenor, nyaka yud bass kor ki form kwaya. Ineno koro being ni jokwayo medore oko underrate patch japiny nikech sani gimong'e ineno kata President William Ruto is going around Nyanza region, okelo development, open up, ineno gik makamago. Otimo gigo ma kaka na wacho mokwongo, otimo gik moko mondo japiny mondo ne ni ng'ani kare en ng'at moro ma is development oriented maka odoke debe ni odhi chung 2027 kaka odhi defend komeno tadhi gochone nikech osetimo 1 2 3. To gima june to wacho ok wacho ni ati ni mondo oblock other parties. Ineno parties mamoko gi be nyaka miya thuolo to onge gimoro ni village party nikech mondo mi i register kata political party kidhi political parties act iyudo ni mondo party ma bed register nyaka almost 24 counties nyaka yud support kwa 24 counties ma wan godo. Party nyaka bed timore nade nyaka winje kuondego. To koro kata kobedo ni magi timore ng'eni ng'at iyiero kaluwore gi gino mitimo ne japiny. Nitiere kaka for example panelist wacho nitiere kuonde mamoko ma nitiere nyaka independent parties ma be negi compete gi ODM magi yombo. Inongo ni maybe ng'ato no dhi nomination tene mane jopiny ohere to nomination be kaka wang'ega seche moko bagoji. Ineno party nigi ng'at gi to jopiny be nigi ng'at gi. Inongo ka ng'ato wayo ma dhi independent ma jopiny chak yiere mochako timre nade mochako duogi. Koro it is your relationship mari kaka jachung, kaka jasiasa gi jopiny. Okay, how much you praise or you support or you sing. Ere kaka I relate gi jopiny be I drive agenda ma jopiny dwaro ka. Ineno mane gima bro mi platform makare mitimori nade michung godo kinyiso japiny ni anto abire mbele duka adwa timo 1 2 3 to mae party man godo nikech ma gima kata migosi Raila Odinga may soul rest in peace nosinyiso maber mia. ODM ni fight for social justice onge oppression ma if you feel ni gimoro timore marach nyaki wuog oko onge gocho and you fight till the last man standing kaka kizungu nyisowa. Koro gimoni ni wawi kai ni as much as ni president ni Edwo Nyanza kendo okelonwa otemo bring projects gini onego wang'ie into positivity ni to her kaka gigi timore erisani nosekelnwa ose launch watch standard SGR ma all the way nyaka Malaba. Sani onego wang'ie niya now ere kaka gini dhi open up the economic zones ma Nyanza mondo wa utilize SGR matimore nade midhi kelni. Ineno wach Nyando king'iyo flood ma Nyando I think it is being addressed. Nitiere Koru Soin Dam ma onego bed ni ikunyo mondo address issues mag Nyando kaka sani news manyoro nwaseyudo ni Nyando osechako over flood nikech wan e lowlands. Kamano engineer konyo wechego John adani mondo imake kanyo ni mar wach mar flood nadi biro kacha mar mondo miyang walose e wiye kanyo bende tainya ndie sigana moloso ka kod Jojuma adani wayudo ne sigan Jojuma ne ni county ma Migori beno arango mana siasa mogore karka ndie weche mag dongruok bende mane obiro e kinde limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto ka entiere county mano ma Migori odiochieng' manyoro owinja ne sigana mar Jojuma kae to bang'e waket gi anera tiel siasa mano gore ahinya koso dongruok bendo aneno mathoth mano yawo e county ma Migori. Bwana Yesu asifiwe. E odiochieng' mar adek e limbe mar gwego mag Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto
ne olimo kaunti ma Migori, kama nosidho chenro mag dongruok mopogore opogore, ma oting'o chako gedo mar chiro manyasani ma Mabera e sub kaunti ma Kuria West, chiro ma igero kod omenda maromo milioni 350. Niunganishe stima, nijenge hii hospitali, KMTC tujenge, soko Kegonga tujenge. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo jameni? Kabisa. Ruto ne ochako limbe mare kod limo osiptal mar Kegonga, magedo mare koro dhi nyime e sub kaunti ma Kuria East. Kabang'e ne osidho chakruok mar gedo mar chiro manyasani ma Mabera e sub kaunti no ma Kuria West. Bende ne olimo osiptal no mar piny owacho e sub kaunti ma Uriri ma igero kod piny owacho. Tutaweka equipment ya kutosha ya kisasa, ndio mambo yote ya matibabu, ile mpango yote ya kuhakikisha ya kwamba kuna MRI pale, kuna CT scan pale. Ile umejenga hospitali hapa, serikali yangu ya ugatuzi inataka kusema kwa wazi, tutaajiri madaktari na tutahakikisha kwamba madawa na kila kitu iko ndani. Jatend piny Kenya bende ne olimo kama igere ute manengogi oyueyo made Mabera. E kinde twak mare ne owacho piny owacho mare odich kod chwalo dongruok ne jo Kenya mok goyo siasa manono. Ngine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga. Pale tuko na KMTC tunajenga. Hapa tuko na hospitali tunajenga. Kwenu tunawaunganishia stima. Watoto wenu tunawasomesha. Mnataka tuendelee na kazi ama tuendelee? Ruto bende ne ochiwo singo mag dongruok mopogore opogore ne oganda e kaunti ma Migori e kinde limbene. Hapa nyuma katika KMTC yenu nitawaongezea milioni 150. Tujenge hostels ya vijana wa hapa. Kegonga, nimeona soko yenu iko chini. Naona iko chini. Tawapatia shilingi milioni 200 tuwajengee soko mpya hapa Kegonga. Ruto ne oten kod gavana ma Migori Cheleako, mano ma Homa Bay Gladys Wanga, kod jotelo mamoko, bende ne osingo tiyo kode mar chwalo dongruok e gwenge mag Nyanza. Kule mbele tulikuwa kama mayatima, hatukukuwa na maendeleo ile kiasi tunaiona sasa. Vile umetutembelea tunaona hospitali na tunajua utatujengea soko na mabarabara unatujengea. Umefanya hii region yetu ya Nyanza ionekane na ipate maendeleo sawa na mahali yote hapa nchini Kenya. Kwa mara ya kwanza watu wa Kuria na Wajaluo kutoka ile pande nyingine tutatembea kwa kisiasa. Nataka vijana kwa jeshi, tunataka maendeleo iende hapa Kuria ili Kenya ikuwe moja. Josiasa e kaunti ma Migori bende ne okwayo jatend piny Kenya mondo koro kony e tieko lweny ma osebedo tong'o e tembe kaachiel kod Ang'ata Baragoi e kaunti no ma Narok kaachiel kod Migori. Jirani kule mpakani tuko na shida kidogo. Rais, najua unawapenda, ukipata nafasi na hao majirani uwashughulikia. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakura mokijwang' mago motimore kache kaunti ma Migori kendo penja duoko mane studio karka achiel achako di Simeon Ogonda. Inene yo machal nade siasa osemana chaki ona ribon ing'ado yao ilonj gi mopogore opogore Migori, Siaya, kuonde mopogore opogore magi dongruoge manokae ka osedi kod jatend piny Kenya William Ruto. Inene yo machal nade kama jatend piny Kenya ukele dongruok e yo machalo kama ne jopiny manapamu podi. Ribbons ting'ado mang'eny sani, to kwa wacha dieri sani jok maloso pesa mang'eny gin jo kata, gin jo transport, gin jo fwambo kod keyo, nikech sani nitiere pesa mar miwuotho go e piny. Jalup Ker noseoro kwayo ni mondo mede 450 million mana mar entertainment, mar choppers gi gik makamago. To king'iyo sani projects mabedo launched ok kata mana Nyanza kende, kata kuonde mamoko, iyudo ka sani practice chalni jatend piny biro launch project kapok ochako. Kato project ni thoth projects gi pok otieki, gin gik ma pod dhi mbele. To project kosebedo launch kata kapok obedo launch, to iyudo ka jatend piny gi jok moluwe te ochomo mana opposition gi siasa tir. Koro kata ber project mabedo launched
iro ka kao 1% to 99% en siasa tup. Mano krach, wachulo jo siasa mondo gigo siasa maber. To be ber ka seche ma giwuok giwacho no kaka gik ma gitimo gi waneno benefit e ground. Kaka engineer no wacho, kama sirikal tiyo to nyaka wapuo, to wapuoyo gi kuom paro projects manie gwenge mang'eny. Sana ndeche ma giloso kaka ndara maholo, landing sites ma rech ma Meru kod ma Kisumu bende. Lakini king'iyo thoth projects gin projects manyalo bedo launch kata mana gi dio kata DC kerni gi the full provincial administration intact to pod en modwa no dhi launch projects matindo gi kata mana kidhi ket yath e kar thieth to president osechopo kanyo gi motorcade geche 30 gi wiye to seche go to nitiere gik moko matindo ma jopiny pod go through kaka bridge ma Ahero masani nikech en gima osetimore higni 60 gi wiye inyawe ni en gima tin to sasa ma pio pong Ahero mo pio pong Nyando to pigno biro nyaka malo kama obeteni maonge wala madhi mbele. Bridge ma Migori mar footbridge sani onge. Jalup jatend piny dwaro 450 million mar loso wechege kako wuothe piny. Koro ananeno ni siasa osechako to chake chon advantage to en godo maduong' kech ki compare opposition ni managi media magara sani neno weekend ni gimbe ne gikelo show gimoro mabere Karen ka ndie gi distract godo the country but kor sirikal be wanya wacho gi chirni ya siasa to gore kendo siasa ma gisetoko dhao kendo gichake gi ng'wech omiyo kata kwa wuoye studio kae to representative ma UDA kae nie be nyaka kaka makama ka chini sani ok gidwar kata zoning e Nyanza ginga dieri ni gidhi mako kombe mang'eny mano adieri no ginya bero godo sani kane ok gipog gichako siasa malongo nikech development ma landi gite to dhi pod gin development ma poko rumo pod wane process ma moko ko kichako moko stall so in koru dam mi wacho ni no stall 2023 nikech funding ne onge 2025 government no wacho ni dhi keto pesa sani ko woni poden gi problems mag compensation jok mani lopi gi dhi tigodo kendo construction be pog ochu lakini sigande koruso in podi nyiso wanyaka sani to en siganda mano chako in fact for 60 years so in koru dam nitiere planning stage dams adimo se ger nyaka from 1963 to now marwani to poden mbaka koro nyaka watenganisha siasa madhi mbele gi development monego tim siasa to warwako to kikwa wuondre ni watimo development seche ma siasa moneno ka igoyo maber en wuondruok Dr. Mulu gima mora gi Simon en ni embe no confess ka achako mana kama wacho ni ka for instance Soin Dam no chak 60 years ago. Well, let us give credit where it is due. 60 years ago ni ne poko time sani endi to en gima idhi tim ma ok ni poden story mane omiyo president wuotho ka and again waberu joma kare ma president ma jopiny ing'eyo japiny nigi confidence nikech DC mi wacho ni odhi o launch gino ka DC odhi o launch road to jopiny ne road no ok dhi tim nade ok dhi rumo. Now the president comes here mokwongo obiro moso jopiny embe jopiny one ng'eni kaka kidhi kata koru jomoko mago ni president wanene gi wang'wa ok en press conference mitimo Nairobi en gimi chopo ir jopiny kidhi chopo ir jopiny to nitie gimidhigo obiro gi barabara obiro go hospital obiro go affordable housing obiro gi stima odhi gi gimoro ma jopiny neno kendo appreciate. Now ka ino ki appreciate nikech in isedak e high tower to we japiny manikani otimo ng'o o appreciate visit madang'o ma the president omiyo ano kane gima rach e wuodh jatend piny nikech ok otime every other day en samoro mondo kae gi nafas matin. Why should he be sitting in Nairobi to nafas mon tie matin kana ma delegation moro moane US mo dhiro mogo onge embe no wuothe kumeng'o kum jopiny. That is why we elect him onyako chop joma through the electorate. Now kiwacho ni siasa osechakore. Now siasa en a continuous process.
siasa onge kama siasa stope gi kama gike mi biro nyisa ni ne watimo election 2023 koro wawe kanyo wari 2026 no part and parcel of siasa and the development mwadhigo gi ni bende manifesto mani kiu ne jopiny bi nyise. Now you need to go back to the people to explain and mane mo mine no kotemo wacho niya kaka koro manifesto mar UDA ong'iye chapter to chapter, paragraph to paragraph, line to line. Neja piny mondo timenade mondo winje. Just by me explaining it in Nairobi, okony da piny dwaro ni gino chopi. But again, iwacho niya ni nitie jomoko mosechako yuto igini. Ni gin jo transport, gin jo media, jogi dong gin jowa. Ka giyuto to makosa mane mineno ka jo media chiemo, makosa mane mineno ka jo transport chiemo, makosa mane mineno ka jo bodaboda chiemo. Nyoro nineno ka the business community ma Migori. Kano dik dhano alufe madhi aluf kia dhano aluf adi ma jo business ngata hata matimo biashara matin to ja wuon piny no oamua wacho ni from whatever sources omiyo gi siling aluf para mondo giendeleza go weche mag biashara mane nyalo timore nang'o ka jatend piny ok ochopo kuom jopiny wawe kuketo gik ma ok konywa en ni sama koro wantiere ni nyaka wa appreciate mo apam ne wuon piny ni gimotimo ni pok notimore e history mar Kenya e history mar Nyanza. To Dr. Abdul kata ka Simeon poko duoko bana ka mentiere kata kae ka jatend piny ke atimo tijo nego pamne nang'o? No, you see, Pemo is just to appreciate. Ipamo nyaka pastor malemo. You appreciate nang'o to timo tich monego bedo. Ipamo nyaka pastor malemo ni matich ne ondika ka ni no biro lemo ni. Just appreciating ni ochopo because he could have decided not to come. Kaka koro Simon Dwani kiko dhino. Depote maiki melo ni jokwaya. Nike jokwaya be pamo sama pastor lemo. Jokwaya pamo nyaka jokwaya pamo ka. Nyaka jite. But you see, the Pemo way is just a matter of appreciating ni karengano recognize wa. Yes, that recognition to us it is very important. Bete pamo moro modi asasa, modi alanda moro minyato ni ngane to pamo kitmane ma ojao koto pamo mulo ujo iye. No, Bosebuogu. No, iwinjo. Ando poka no ngamo pamo sasa no. To nikech but ini nyalo ngiya kisasa nikech ngene they were asasa no and very relative. Kaka ngiya gi kaka ngiyo timonade opogore. But kingneno ka Junet godebe kucho. To nyiso ni en bende ko ngiya kaka Migori chalo compared to kaka ne Migori ne en kata kaka nodani Migori bedi. Koro kono ka pikite ja biro ne maber wacho ni Nyasaye ber yasa. Nyasaye ber. Gima ne wasegbedo kwago bago magini koro timonade gini koro chopo. Simeon kata dire engineer John Orito akacha mondo bodonyo. Global jo UDA osemuro bul. Gengo bul to gichuno wagi pamo. Mokwongo jakwange ni ya development happens through national planning. Not every village visit when you kikidwa launch project mora. Mano number 1. Number 2, provincial administration is part of the presidency. Ka DO biro, ka DCU biro, county commissioner, sub-county commissioner, ka jogo bire gweng mo launch project. Onge e Kenya ka indie kamose chagi ega. To kwadwa wacho ni ya, ni nyaka wane ker eka wan gadie ni project dhitimore. Mano nyiso ni wame wacho ni ya, adieri e sirikal ni tin. Makata ka ker dwa launch project mora ni sirikal dwa launch project mora to nyaka ker ma wane koko wacho ni koro nyatimore. Just a minute. Kami bueno. Inemi chako. Abedu makami chako. Inemi chako kiwacho ni ya. Ni ka president this year to you oluwe barabara okadho duwe kano. Onege wange. Why did you want him there? Nikech idwa ni kocho ko kadho kadha to onyalo neno gi wange magino timre. So ka ibi wacho ni kiko kadho. At the same time dija kwacho ni igombe ni mondo ji mera milumo kitu kama right. No. You understand, eh? Yes. Wacho mano context mano me wacho kamano. Already en kanye. En Nyanza. Do. Yes. Koro ako nikech osechopo Nyanza. Orao. Ber kong'iyo kuonde ma jopiny nigi pek malich. Wadhi oro DC. Gidiyo mondo check dukare. DC gidiyo pi no dara ero kanyo. Ngoro boke jwang kama weche githothe ka ada engineer John ia county ma Migori kendo en county machiegni kodi ahinya dongruok oyaw tata ni mondo beni rangi moro miwacho ka ni en driver mano mar uchumi en weche gi mag teko sitima nyoro jatend piny Kenya kopogore ma Migori nochopo alwora ma Sondu ma bende lai mar stima no mano yawno dhi bedo kata ka konyo gwenge mathoth ahinya alwora mar Nyanza kama intiere kar ka okenge machalo kama gi weche mag tudruok inene yo machal nade timing
mago mag yawo dongruoge gi weche mag siasa ma bende koro luwore karka oja siasa to bende dongruok bende ochwalo opogi kama chal nade nikech ka chal ka gima dhi bedo ka igo del e tich monego bed notimo at the same time bende inene gi yo machielo niero omanyo mar mondo mi oyiere tam machielo. Engineer. Erokamano kilo fast. Gima timore, there nitiere a thin line between politics and development. To gigi go hand in hand. Kinwango politics marach, tiyudo bad development. Kiyudo good development, to nyiso ni politics ni ber. To gimiseneno ni infrastructure tema yao uchumi mar kumora mora kwa chako gi kanyo. To infrastructure development kwa ng'iyo ndara, kwa ng'iyo reru, kwa ng'iyo stima. Magi gik ma are very fundamental ya uchumi mar area. Ineno. Koro omiyo ka president biro ni mondo obi oyaw this kind of magnitude projects, multi-billion projects. To kaneka osanitiere. So long as ni projects ginyalo yawgi, infrastructure ginyalo gergi to the completion, magibed commissioned, majapiny ne benefit mare. Ineno kodok chien, former president, the late President Moi, na winjo nino utiyoga gi slogan moro ni siasa mbaya, maisha mbaya. And all along, as Nyanza region, waseneno how to play along and against the government of the coast since the inception, since the independence 1963 nyaka sani kuma wachopeni. Nitiere gik moko mosebedo ka timore e other parts of the country ma wan pok waneno gi. Ineno. To king'iyo gigie mondo sirikal kamano iwacho ni e chenro mag dongruoge ma opogore ma bende ichwalo ne oganda jo Kenya kendo wabedo kae ka wamedo mana yudo gi konde mago mag piny Kenya. Mano Engineer John Opiyo kotore koda kwa studio ma Kisumu mano wuo Migori County. Wada dakika 10 madongo kar kae wati kode rango weche mag oula. Mondo sono sigana mano mara oula floods gi manyaka sani nyakora mo gi jwang' osekelo lal mangima maromo ji 80 koda abich. Tunde gimoro kae mopogre madane mondo mwarangi inyalo lose yo machalani. Nyanza sani ng'en madhi do kwan kae kerango kine mokalo kacha kwan osechopo ji 7 manotho Nyanza, nitie ji 5 manotho dho wath nam chumbi. To nono 0 jok mo owito ngimagi mano Western. Ne wan gi bude langi mane kelo midhiero jogi notieke nade tindo kwa winje nyando to pod winjo nyaka kawuono wawinjo weche mag ahero sigana mar Judith Omondi mano ka oloso kacha kod weche go mago mag oula mabende okelo lal ne oganda mathoth ahinya e konde ma pacho kae. Wadano winje sani kae ka watieko chenro ni mara rupiny anga yudo paro bende ka wuok kuom man studio. Lit kod kuyo kwa kodala moro e kar dak makitende kaunti ma Makueni okinyi ma piny orugo kawuono bang' nyithindo 2 jahiga 8 kod jahiga 3 wito ngimagi kaluwore gi chuodho mapek ma oyuer kod oula kendo ruombo korot piny ka ginindo. Saa 9 tukasikia a very big bang impact. Ndio tukashtuka tukatoka kwa vitanda tukauliza msichana ni nini. Saa hiyo mad imeingia kwa nyumba kabisa na imefunja dirisha. Watoto wawili wameaga, nyumba imeharibika sana. Huko Kilungu asubuhi nimepikiwa simu kutoka sehemu nyingi za Kilungu. Kule Chale kuna sehemu watu wamefunikwa na mchanga pia, wameharibikiwa nyumba. Tho mar nyithindo gi biro e kinde ma oula mapek gi pod medo neno e counties ma opogore kama oriwo Eldoret, Trans Nzoia, Narok kod mamoko, kendo koro apisas matiyo kod piny owacho wuok oko mar chiwo siem ne jopiny matemo ng'ado pi ka koth chwe. Jatend migawo mar weche alwora Deborah Barasa mane loso Njoro Nakuru okoni nyaka jidar. Tunapenda sana kuambia majamaa ama watu ambao wanaishi wana ulemavu wakuwe waangalifu kwa sababu wao wanaweza shindwa kukimbia. Kama hapa kwetu tuko na mahali kama hii bridge
tunawapea priority ndio wao wapite kwanza. Alafu pia wakati mvua inaonekana kama uko karibu na mtu unaona hajiwezi kukimbia, mtu mlemavu ama mtu mzee, tusaidiane ili tusipate watu wanaathirika. Now we are seeing and foreseeing heavy rainfalls, and this has to be articulated to each Kenyan, especially those that live in the flood-prone area. We call upon our communities that are in the flood-prone or even in the riparian areas to move away from that. E kaunti ma Nairobi, Gavana olimo yao ma Nairobi, maoko ni loso ne lokruok maduong', kama oriwo golo taka ma odino yao no, kaachiel kod chenro mamoko kama oriwo medo daro ji e yore oula. Working on this for a while in terms of marking the riparian, and two decisions really have to be made. The first thing is for us to clear all obstruction downstream for the spillway so that the flow of the water is more natural. The residents of High-Rise and Sifa have also requested to see how we can engage them better because they're the immediate neighbors of this dam. Nyaka sani nyaka nyicha koth chak chwe, maromo ji 85 osewito ngimagi e pacho ka mangima, kama moko mang'eny bende oseyudo hinyruok ma opogore opogore. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakura moge jong machiegni wantie ka ma en tielo mogik morange karka achiel kachiel ni to piny Kenya be yo machal nade gin midhiero mopogore opogore mosebedo karka ng'eni wenda ka onono ke e konde mopogore opogore jono engineer Jono Peyo Migori an ka kod Simeon Ogonda ma Nyando Kisumu County antiere kae kod Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo ma Karachuonyo County ma Homa Bay. Counties giduto ne gimidhiero mage mag oula mopogore opogore. Ang'eni engineer Jono Peyo un gi maru kirango joma ni alwora mar Kuja irrigation scheme maru ung'e kaka udil kodgi jok mantie Osodo mayudore Karachuonyo ung'e kaka udil kodgi Jonyando bende antiere kodu kar kae. Simeon nachako kodi winjo sigana mokel kar kae en koth mamedo kelo masira aoche pong' Miriu nomuoch malo kocha Nyando nomuoch piny koni mondo chieng' manyoro kendo oulano ose siemo oganda ni kik beda kata koro ka lewo ya en wach malich ahinya to en wach mar dongruok governance planning gi development ok osebedo ka timore Nyando kaka timore kuonde mamoko. Wach floods ni affect kata Budalangi. Sani pok winjo Budalangi e news nyaka nyo wach picha kubedo shida. To gima adwa duoko chien matin makata ka ja UDA dwani mondo wapam Nyando pod mondo wapam bedo matek nikech sani wapamo ko ane ko wabal. To gima muhimu mokwongo en ni project mane nyalo konyo Nyando maduong' kabisa en Soin Koru Dam. Dam ni igere but Got Alila emonego beni igere nikech Nyando nigi tributaries ariyo. Aoche ariyo ma olo pi e Nyando ma kasto biro Kano Plain. Dam ni osebedo in planning stages for over 60 years. Makane Vision 2030 okel gi sirikand Kibaki. Ne okete ka one of priority projects. Nango nikech dam ni niwacho ni nyalo kano 72,000 cubic meters of water per day. Same dam nyalo generate 2.5 megawatts of hydropower per day. To kendo nyalo control flooding. Kidwa ng'iyo projects ma konyo oganda mang'eny. Soru Koen dam Koru Soin dam en gima nonego beno seger kata kapok Moi owuok e telo. To sani pod en mana sigana nyaka sani. Mar ariyo nyaka wang'e ni ohand Jonyando en ochele. Ochele mit ahero pi. To pi ma Jonyando dwaro every year en 44.6 million cubic meters mondo watim irrigation malong'o. To Nyando komuomo ting'eni wawito pi maromo nade every second 18 to 50
cubic meters per second. Koro dam ni ok en dam monego bed ni pod wagone sigana. En gima onego bed ni wasechako gero mwasetiyo. Sani pod inyisowa ni ker osewacho wach ni kendo kele mbele kendo waboyude. Lakini pod en aena sigana. Ber kwa wuok e sigana no mondo jonyando bende opamne broad base. Kaka jo Karachuonyo pamo, kaka jo Migori pamo. To mar ariyo kendo muhimu sana. En ni nyaka wang'e ni 19.9 billion mane obedo set aside for 2025 budget mar loso dam ni. En pesa monego bed ni koro osebedo available mondo compensation team construction ochaki. Sani kata mana ndara ma wuok Mamboleo nyaka Chemelil. Ndara no poko tieki. Ndara no beni mana ei kano kanyo. To projects ni ka ok wa prioritize to pi pod bo muomo nyando. Bo muomo aero. Kamano. Iwacho ni weche mathoth nya mi thuolo mar wacho wach mare mogik sani bende ka wantie kodi karka mar ok adhi dwaro machielo maduong' nikech sama madhi wach mare mogik ewi wach mar nyando no. Wach mara mogik en ni jonyando wabedo gi chir wang'e ni ber bobedo mbele kae ka wadhi mbele 2027 ka nyaka wahakikisha ni mbunge wa kata jok madwa bedo wabunge sani governor ma Kisumu County nyaka senator nyaka MCAs maban gote nyaka wariw lwetwa mwawach ni ya dam ni owe bedo sigana obede gima inyalo tim mondo jonyando be odage ka jo Kenya mamoko. To gima muhimu be nyaka wang'e ni iluongo ni bridge alert michiwo ga every March, April, May ni. Bridge no endo ni serve an international highway. Koro anytime ma bridge no lor to traffic be ogeng maonge wala madhi mbele all the way from Kericho to Kisumu. Geche te nyaka yud alternative roads. So that is my final view. Erokamano ahinya. Wacho ulani gi wach mar mogik bende Dr. Abdul. Mokwongo en ni atimo musa ahinya ne jowa maula osedhi woro maula onego kata mantiere mobedo affected in one way or the other. Ok en mor na kata en mor ng'ata ni koro jowa moko pidhi godo. Having said that, en ni gima ber onego bed ni wayudo permanent solution ne these problems. Ko yud ni mar so iko in dam ne nyalo konyo ma jonyando, well and good. Ang'eyo ni Karachuonjwa wan gi Osodo area chuowe beach gi nigo endo ka endi bende wan gi flats makata an awuon nasekawo thuolo mara makende madhi aromo gi jotelo mag the disaster makanyo no endo mane wawinjore ma memorandum margi mane gik magidwaro ne gidhi loso mondo gikel an bende atem gi kama nyalo temo magigi mondo wang'i kwa timo. Of course nitie dikes manoselosi to dike ni ne ok ochopo komune go beri chopo. Wan gi 6 kilometer line monego beni itimo. This is something ma dwaro ni mondo wayud kaka wakonyo through the government kata through the development partners of nikech kata machielo manotim chande notim gi the United Arab Emirates through the Ministry of Interior. That coordination mar the Ministry of Interior no endo pod wanyalo explore mondo mi jowa giendi oyud konyruok. And so in a matter of 1 week or so we will be able to see nito area outcome giminyalo tim mondo mi gigi wayud short term solution, but more importantly wadwaro long term solution mondo mi kik wachak wabed ni gigi watimo. Nencha nyiso kata mana jowa ni wambi ne wabed jok ma dwaro ni mondo konygi. Ni yudo ndalo moko kata mana kiwacho kanoendo ne jomoko tucho daik mondo piyo donjnegi kane nitie gik magidwaro. So kawayudo ni nitie kony moro ma sirkal nyalo kelo e gwenge wagi jowa locals makanyo bende akwayo ni gibed joma responsible ma gima sirkal okelo mar dongruok ni endi mondo konygi, unless ni gin bende ok gidwa timo ng'o, ok gidwa wuok. But overall majority ma joma makaendi dwaro ni mondo konygi kendo konygi permanently ma ok ni kiny sirkal saidia. Mano en wach ma awacho e weche mag flooding makaro mosodo. Kamano. Mogik en ni akwayo jo Kenya kamoro amora magintiere to moloyo joma joluo Nyanza ni waunguru His Excellency Dr. William Samoei Ruto lwedo mondo mi oyudi second term. To nikech gik motimo no giendi, in fact aneno ka ng'ama dhi kawo after 2032
dhi bedo gi very task mapek ahinya nikech the bar ma isetnwa sani joka ma en bar ma is very high. Ma en gima onego wang'i mondo wang'e ni gini kama oksetenno wakawe to waring kode warit ng'ama dhi kawo nego 2032. Erokamano ahinya. Sadeko seromo mar Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo ka wayudo wach mogik kawuok kuom Engineer John. Thuolo ma dakika achiel kende ka watiekwa. Erokamano Cleophas. Mokwongo awacho ni weche mag disaster gi ok gin gik mochakore kawuono, gin gik mosebedo kanyo. To king'iyo counties onego bed ni allocate 10% of pesa ma giyudo e konyo weche mag disaster gi. Ma kanyo be ok onego bed ni blame national government sana, but as well ni to counties ere role ma gi play mondo gi mitigate weche mag disaster gi, nikech ok gin gik mochakore kawuono, to gin gik mosebedo existence. Secondly, Migori wabe nyocha neno ka pi onjawa ma sani daraja ngeni Majicha is an international corridor as well. Daraja cha mo connect Kenya gi Tanzania. Koro onego bed ni national government or come up with speed gi county mondo gi ni to ere nikech sani daraja no lor to geche luoro king'iyo Migori nitiere bypass manolosi ring road mowuok Kakra Ongege to dhi nyaka the other side of nini. Tinwang'o ni yorno embe kaka nobedo constructed ok en yo moro maber ma contain geche madongo, omomiyo nyaka nyocha diversion timre kanyo. Nitie a lot of accidents mabe osetimore e yorno, yo mowuok Kakra kadonjo Ngege new bridge manoloscha. Koro government should come up with speed mondo ng'ini to ere kaka giloso bridge ma Migori ni plus the pedestrian path. Mogik jo Kenya anakwa ja Kenya mora kuma gintiere kwa di election wawe uru weche mag emotions, nikech samora mora ma wachiegni di election emotion ema drive agenda, either 2 term or 1 term. Where 1 term ka it is objective, where 2 term when it with objectives. Ok ni apingo kata gimi nena gi wangi ni mato gima sirikal otimo maber tipinga because ini japingo. Seche moko be iwera 1 term kata gimoro ineno karach tiwera ni it must be 1 term. Koro wang'i uru ni kwa the election to yeru jotelo mabiro come in makelnwa development mondo ayud lokruok kaka jopiny. Tuko kadi na tuko 2 term. Erokamano ahinya. Mano Engineer John Opiyo wacho ni en kadi. Akiaka Dr. Abdul bende ni kadi. Jini kadi mathoth ahinya kanya koro mogi jwang kaw kadi mari wuok dhi kaw ombulu mari monego kura na jotelo makare. Moko ko minya bedo ni studio ka ineno gi, moko ja bedo ni oge ka ing'e jogo kama idhi bedo kacha. Erokamano Engineer John Opiyo ono wuo Migori County to rekodwa ken Kisumu kawuono ono nwa siasa. Erokamano bende Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo kombedo kodwa kinyuma kawuono kachiel koda ka Simeon Ogonda. Erokamano wuon Nyando kombedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Nyakoro mo jwangan agoni erokamano kombedo kodwa. In bende meyorno ote mwasomo kage moko wasomo nyobe ni gichoponwa kendo thoth margi miyo samoro kwa thuolo mar somo gi duto mane makela giko mar chenro. Anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokio nyaka sango awei mar mono mi win chenro mamoko mabiro kawuono chieng' tich ariyo awei kachagira many piny ang'eni mathoth biro gi Sharon Ong'ao korango weche mag pur e counties orite masani.